mondo Yesu konyiwa. DJ Dominic, find us on YouTube at DJ Class or 0718766121. Hey! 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 Tokare onge DJ Dominic, find us on YouTube at DJ Class or 0718766121. Tokara onge kimata muruti Yesu mapako fwenyore. Foka yudoga. Ani ni mangeyo ni pinye duto pako Yesu ni kecholo yo jawuon. Oselo yo nuwa. Ani ni mangeyo ni pinye duto pako Yesu ni kecholo yo jawuon.
Nyasi berna mita mwandu junya Kiti berna Kit polo Weche ni mwolna Mwegera kakaja kwa Kiti berna Kit polo Weche ni mwolna Mwegera kakaja kwa Kakiti yo Podo vieraga Taiko miti magode Yoriako wara yes Samajambi wado mosare Lirwa thopaki Dino mi amora jalomiel Kata watho Samajambi wado paki Lirwa thopaki Dino mi amora jalomiel Kata watho Ah yes Aero pakli baba wa Natagalo ya bura madu Enyim Pilato Ediero ganda Pilato kwedore Okana na ukathone Natagalo ya bura madu Ediero ganda Pilato kwedore Okana na ukathone Babile Yes ile gadiera Poki muloricho gileti Ile bura Babile Yes ile gadiera Poki muloricho gileti Ile bura
chwe chumila kumwengo mochama sawa ngani ngama na de joma pingo jali ose jopo adamara rio na budi kumti na sai maduo Kali
oringo ya tucherano ya he de onge
Oh Lord! Call 0718766121. What? This one is the voodoo. DJ W Clef, find us on YouTube at DJ Clef. Call 0718766121. Stop this.